Tok riyo kech ndalo 40. Baada ya kuwa na njaa siku 40. To jatem cha obiro. Mjaribio akaja. To kone ni ka in wuod Nyasaye adier. Akamwambia, ukiwa mwana wa Mungu kweli, lok kitegi olokre kuon. Yabadili mawe yawe ugali. Number one, la kwanza, kanyo thuon ogoye. Hapo shujaa akagonga. Oduoke. Akamjibu, ni ondiki, imeandikwa, ni dhano ok nobed mangima gi kuon kende. Binadamu hatakuwa hai sababu ya ugali tu, to nobed mangima gi weche mowuok e much Nyasaye. Atakuwa hai kupita maneno iliyotoka pumzi ya uhai. Koro mano loch number one. Ni ushindi wa kwanza. Jachien kaka ok ng'ama ol. Shetani vile mtu asiyechoka. Muma wacho ni okawo Yesu to tere wi osuri mar hekalu. Agano ikasema akachukua Yesu akampeleka katika paa ya hekalu. To kone. Akamwambia, chikri wuo ka ilwar. Irushe toka juu uanguke. Nikech nondiki, maana iliandikwa, ni nochik malaike mage ginitayi mi ok inichwany tiendi. Wataamurisha malaika hata guu halitakuzwa. Joma somo wasomao kanyo bende thuon otame loch namba 2. Hapo pia shujaa akamshinda kwa hilo la pili. Okone ni ai Satan, akamwambia ondoka Shetani, ondiki, imeandikwa, ni kik item Ruoth Nyasachi, usimjaribu Mungu wako. Joma somo en kamano. Wanaosoma je, iko hivyo? Namba adek, La tatu, okawo Yesu motere wi got mabor, akachukua Yesu na kumpeleka kwa mlima uliokwea, to kamil polo, na kama ile wimbi la kupepeta, osesiemone piny gi duong'ne gi mwandu gi gik maiye, akamwonyesha vitu kuu vilivyo ulimwengu vyote. Okone Yesu ni kigo chongi piny milama, akamwambia Yesu, ukipigisha goti na kunishudumu, gik mineno go te, uvionapo hivi vyote, kamano hivyo within a twinkle of an eye, mwalimu adhume kamano, un mudhi en kamano. Opak Ruoth. Utukufu kwa Yesu. Ok ahinya, mana maber miwinje kamano. Mwalimu en kamano, nya wacho nyor jopuonj ni ka nya ayudo jakosiepa. Nilipata marafiki wetu pia wako hapa. An an nyathi japuonj to juogi notama, juogi notero wiya osomso. Koro kata kiwinjo kalidho kisungu kik inena sungo. Nilikuwa mtoto wa mwalimu, hata mapepe ilinipeleka, ninaposema Kiingereza isikushangaze. Kendo adhi dhume. Nami naenda kunena. E piny jorochere, mano gima lazima ni nyaka go this that e piny rachar. Kwa ufalme wa wazungu lazima nineme this that. Yes. Amen. Kamano. Mwalimu en kamano. Mwalimu si ni hivyo. Within a twinkle of an eye. Katika kufunga jicho moja tu. Mwalimu inyiero chiwo nie budho. To kanyo be Yesu goyo, wakadh kanyo mapiyo, adwa ni wadhi mapiyo. Hapo pia Yesu akapita. Okono ondiki, en kama adwa ni wami ondiki. Akamweleza imeandikwa, ni Nyasachi kende ema nyaka tilam. Mungu mmoja ndiye ataombwa, kendo en kende ema nyaka titine, na yeye ni wa pekee atakayetumikiwa. Weche ariyo madongo, maneno mawili makuu. Nyasachi kende ema nyaka tilam, Mungu pekee ndiye atakayeombwa, kendo en kende ema nyaka titine, na yeye pekee atakayetumikiwa. Nyasachi kende ema nyaka tilam, Mungu. kendo en kende ema nyaka titine. Ni Mungu mmoja atakayeombwa na ni mmoja atakayetumikiwa. Weche ariyo madongo, maneno mawili makuu. Koro awacho katieko namba 5 nikech en aduoke ne osiepa. Nasema nikimaliza maana tano nikirudishia rafiki wangu, ket chiwo mondo orure kod rembi. Chukua toleo lako liunganike na damu. Jachiwo, mtoaji, twenyo tek, kukwea ni ngumu. Joma ng'eny, watu wengi, namba 5 ni ok winjre negi. Nambari ya 5 hili halieleweki kwao. Kendo gimomiyo aketo ne namba 5 umuhimu. Kwa nini nikaliweka la 5 kuwa la muhimu? Omaler isolna weche mathoth manade. Okay, higa mokadho, mwaka uliopita, an gi osiepna ma ja Kikuyu. Nina rafiki wangu ambaye ni En Mkikuyu. osiepna matut kabisa. Ni rafiki wangu wa Kilindini. Koro chongoa. Naye akanichongoa. Ni you Luos. Nyinyi Wajaluo. Ywak ni malo. Kulia kwenu kuko juu. To tich ni piny. Na kutumikia Mungu iko chini. Koro siri matut abeka awacho ni mae kama walougo. Hapa ndipo siri kuu, nasi twashinda nanyi. Mamba nyiero koro ang'iyo osiepna man batha. Nami nikacheka nikimtazama rafiki wa kando. Taparo kama naaye monyuola ayudo ka jonyuolna leme. Nikakumbuka nilikotoka nikizaliwa nikapata wakwetu wanaomba. Toa, toa sadaka yako. Jomong'e wende nochop koda joma ne wan go kuno. Toa sadaka yako umtolee Bwana Mungu wako. Kato kachopo chak imedi aya kachopo thuolo mogik to wer mar ariyo bundwa cha ywak nasadiki nasadiki. Na inapofika mwisho wimbo mwingine akasema nasadiki nasadiki. Joma ne wan go kuno tuliokuwa nao huko. Ng'ama kelo tonglo nigi nduru no odembore ne maka kineno ka dembora. Analeta peni na kishiriki ndiye ananyenyekea na kuweka hivi. Wer dhi mbele ma jawer nasadiki nasadiki bundwa. Wimbo inaendelea na hapo ndipo ananyenyekea na ngoma pia yagongwa. To gino dhi modonje remo. Na hiko kikaingia katika damu yetu. Ayubu. Ayubu. Wadhi piyo matin. Twende kwa haraka kidogo. Aome gi chien. Nimeichukua kwa nyuma. Loko machon pradek. Agano la Kale gabich wes matindo abiriyo. Yala? 35. Koro sasa wachno nolimo chunya. Neno hilo likanitembelea moyo. Tawacho go wadwa mane wan go. Nikasema na ndugu yangu niliyekuwa naye. Ni baba. Baba. Kik wakaw gini mayot. Tusilichukulie hili rahisi. Manyiso ni jogi nenowa. Inamaanisha hawa watutazama. Ni ok wan jochiwo. Kwamba sisi si watu wa kutoa. Ket chiwo orure kod rembi. Ichukue damu ikaunganike na damu ya toleo litunganike na damu yako. Aya winjine. Sikia. Ka in ng'at makare, imiye ang'o? Ere gimoyudo moa e lweti? Ng'iya ka. Niangalie hapa. Ka in ng'at makare, wadhi adhiya mos, let's just go slowly. Ka in ng'at makare, ukiwa mtu kamilifu, imiye ang'o? Unampa nini? Ere gimoyudo koa e lweti? Ni gani alipata kutoka kiganjani mwako? Aya penjo. Nami nikauliza, wach maketo wabedo kare en ang'o? Ni gani linatuweka tuwe kamilifu? Duoko. Jibu. Donge en warruok? Ni wokovu. Joruoth Yesu opak. Wa mfalme usifiwe. Klasa ni kawuono koyo chama chama. Joruoth Yesu opak. Amen. Ka an ng'at makare, nikiwa mtu kamilifu, amiye ang'o? Nampa nini? Ere gimoyudo koa e lweta? Ni nini analipata kutoka mkononi mwangu? Koro ka wayudo ni warruok keto wabedo kare, tukipata wokovu inatuweka kamilifu. Kare ng'ama owar ni Nyasaye onego yud ka e lwete. Inamaanisha mukole kuna kitu Mungu anataka apate mkononi mwake. Ng'ama owar Nyasaye onego yud ka e lwete. Naye mwokole Mungu nitakana toe kile mkononi mwake. Adwa ni wawinjre kanyo. Nataka tuelewane hapo. Ka en adier, wachak wakele kama, ka en adier ni an ng'ama owar. Kama kweli mimi ni mwokole, ere gima Nyasaye yudo koa e lweta? Ni nini Mungu anapata kitokacho mkononi mwangu? Amen. Opak Ruoth. Sifa kwa Yesu. Gimomiyo an ahero puonj. Sababu mimi napenda mafunzo. E hikwa ma wadonge, kwa miaka zetu tunapokuwa, wena wena golo siri. Munisamehe kwa kutoa siri. Wan sisi wadongo ka wang'eyo ni jatich Nyasaye ma jayalo en ng'ama itiyone. Tulikuwa tukijua mtumishi wa Mungu mhubiri ndiye anatumikiwa. Kamano kama wae chien kucho. Huku penye tunatoka nyuma. Koro nyaka sama indiko chokruok dhi, tiwinjo ka nyaka jo kanisa wacho ni kar jayalo kanyo kadhuru. Na wakati wanaandika sema kwa mhubiri piteni. Aya, Jatich Nyasaye no be king'iye to sechego chunye ofuong'ore kabisa nikech en oonge haja timo. To nadhi mafwenyo sama indiko ndiki, Unapoona sama mhubiri, iwacho wachi. mhubiri pia ameenda kando, maana ameona kwamba hapo unapita, maana Ndikna ukiandika nawe sukari andika. kilo abich, ndikna im, Andika sukari kilo tano Ndik na kondoo. dhiang'. Andikia mimi kondo ng'ombe. Na siku moja Waonge pesa koro wadhi dwaro pesa kuom bishop mane watiyogo. hatuna pesa, tumeenda kutafuta pesa kwa mhubiri tuliyemtumikia. Kosa koso, Ama nimekosa? opak ruoth, Tukufu kwa Yesu. jolweny kosa koso. Kwa vita ama nimekosa? Koro wawuok ka wamieno wang'wa ka nadwa mieno wang'a kabisa nikech ok ayudo, gadier ne ok ayudo. Tumetoka tumeweka macho zaidi, sababu mimi kweli sikupata E ofis askofu wa. katika ofisi ya askofu wetu. Wuok awuoka ma waridore ni to waromo gi wuon Ong'any. Tukitoka Ma tunakutana wachara, bwana Ong'any, jomong'eye. mhubiri mjuae. Eh, ok ahero tajo nikech joma tindo masani osiko mani ne wan gi wachara. Pendi kutaja maana wadogo Ne sasa waromo gi wanasema wachara Kisumu, ne wabet kode kapok wamadho kode wachara. tulikutana Wajara. Koro Sasa yali nyiero. wewe unacheka, To sema buka na beka. akasema beka Mijuondo mana wang'i ni ichalo ng'ama no odhi dwaro pesa ir bisobe to ok oyudo. unaweka macho kama umeenda kutafuta pesa kwa askofu na hujapata. Tamboro ma ywak. Nami nikaanza kulia. Ruoth Mfalme wena. nisamee. To kona ni winjo. Anasema sikia, Wan gi ji ariyo gi jotich Nyasaye. tunao wawili watumishi wa Mungu, Adwa ni wariw gino duto. nataka tuunganishe wote. Achiel jachiwo, Mmoja ni wa kutoa achiel ok jachiwo. na mwingine si wa kutoa. Sia ji ariyo go mbele odhi ine kind ji ariyo gi ng'ama dhi kwalo ne wadgi ng'wech. Watangulisha wawili uone ni nani atangulisha atakuwa wa kwanza kwa mbio. Ket chiwo orure kod rembi. To weka toleo lako liunganike na damu. Ng'ama dwa negi Anayetaka kuwa oked gi chiwo e ngimani. apigane na matoleo maishani mwako. Ka in ng'at makare, Ukiwa mtu kamilifu, imiyi ang'o? wewe wampa nini? Ere gimoyudo koa e lweti? Ni gani alipata kutoka mkononi mwako? Ayubu. Ayubu, Baba wadhi piyo matin. twende kwa haraka kidogo. Ute modong' ang'ado nikech Jerry nitie e hema. Na kata mengine, maana Jerry yuko kwenye hema. Jadi ma wach moro donjonegi ewi part mar chiwo. Ni wangapi neno loingilia kwa upande wa En watiek kutoa? atika ni ket chiwo rure gang'owa gi rembi. Twamaliza kwamba weka matoleo iunganike na damu, Aket chiwo mondo orure gang'owa gi remba. niweke matoleo iunganike na damu. 36 thelathini 11. na sita kumi na moja. Eh? Ka dipo giwinjo mi gitiyone, pinyno dhi kodgi maber ndalogi duto. Ndalo duto mag ngimagi. Ka dipo giwinjo, Watakaposikia, elna chunyi nifungulie moyo e partni. katika sehemu hii, Kendo wadog e wach jamwacha ok awuondu. wacha tuingie kwa ile neno lisiwadanganye. Chuny chuny luo ni nyaka wanagore go kufa na kupona. Moyo wa Ujaluo lazima tupigane nayo kufa na kupona. Ka Roho Maler oseelonwago, adwaro ni kuom ng'wono mar Nyasaye gweny namba. Kama Roho imefunua, tafadhali ibadili nambari, Wawe dong' nyuma. tusibaki nyuma. Ka chiwe manyalo thirowa kaka jomowar mwabed ji. Kama matoleo yanaweza tusukuma tukawa watu, Ket chiwo orure kod rembi. Gin adwa ni obedni malit. Ket chiwo orure kod rembi. weka toleo liunganike na damu yako. Ka dipo giwinjo Watakapotusikia mi gitiyona, napo wakanitumikia, ka dipo giwinjo watakaposikia mi gichiwona, na hapo wakanitolea, to piny nodhi kodgi maber ndalo duto te mag ngimagi. dunia itaenda vizuri na maisha yao yote. This not a magazine. Hii siyo gazeti, This not just a simple book. This God speaking. hii si kitabu ya kawaida, hii ni maongezi ya Mungu. Ka dipo awinjo Nitakaposikia mimi, Kadipa winjo nitakaposikia mimi matiyone na mimi nikamtumikia, to piny nodhi koda maber ulimwengu itaenda nami vizuri, ok marach siyo vibaya. ndalo duto te mag ngimana. Maisha yangu yote, Duoko jibu, an abiro tiyo. Mimi nitamtumikia. Kanisa Yesu pak. Kanisa, Yesu asifiwe. Mogik La mwisho othoth ni nyingi to weche pod ng'eny e mbele na ka. Na kuna maneno mengi mbele yangu hapa. Wan gi wach matut kabisa e tich joote Kuna neno la kilindini kwa Matendo ya Mitume, ka Ruoth nyalo miyago kama mfalme aweza kunipa kik olal isipotee. Yala wamanya ne dakika matin ariyo. Wacha tuitafute kidogo, mbili. Ruoth dhi miyago piyo. Mfalme atanipa kwa 2 haraka. Mbili verse 23. Aya ndogo 23. Kanyo be nitiere wach ma muhimu yala gaga break. Weka komo. Tuko pamoja. Amen. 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 An ma e kaka puonjna mar okinyi chalo en aena kamano kuom ng'wono ma Nyasaye. Hivyo ni mafunzo Abiro yangu ya time siku kamano nyaka hivyo. Yesu duogi. Nitaifanya hivi mpaka Yesu akarudi. Tadwa ni ket gini e tich. Nataka uliweke hili kwa tendo. Ket chiwo rure gi rembi. Iweke toleo iliunganike na damu. Joruoth Yesu pak. Wafalme, Kanisa Yesu pak. kanisa Yesu asifiwe. Kamano. Nitiere neno moro ma nyocha timo ka kuom ng'wono ma Nyasaye yeye anua kende dala Calvins. Kuna ushuhuda nilitenda hapa kwa neema ya Mungu, acha tu nirudie. E chokruok mwae ma nyocha wane ka Kwa mkutano ambayo tulitoka juzi, tulitoka kadonjo nilikoingia, chokruok ma koro waluwo ma mkutano ambao unafuata huu, nabiro ka kibeti na ne reloaded. Nilikuja kama kibeti changu kimebebana. Sani to nabiro kode mathoth to ok ahinya. Nilikuja nayo nyingi, lakini sasa si nyingi. Lakini entie. Hata hivyo ipo. Pesa be maber ka nie mifuko ga lakini imbo osetiyo. Pesa ni nzuri iko mfukoni, sijui kama nawe imekutendea Yani kosa wacha wacha yara. Ama Yani, nasema tu bed ane ma kabeti ni nono winj ane kaka ichalo. keti kama una pesa mfukoni, jinsi vile uliko Kamano. hivyo. To rieye ane rabuorno kata en achiel kendo riere ei kabeti kama tidog ium. Nyosha hiyo nyote kwa kibeti tena uifunge. Onya keti milok kata wuoth. Inaweza kubadili hata mwenendo, Mana mar wuok dhi malo kucho ke. vile kutoka kwenda kule juu tu. Kamano. Kosa riambo joruo. Ama nadanganya wapendwa? Calvin Zimbe gino osetimi ka pesa nie kabeti. Calvin, je, kimekutendekea? Pesa be marach ka onge kabeti. Pesa ni mbaya kama haimo mfukoni. Omiyo aparo wach. Akanipa nikakumbuka neno. Ya, Ruoth, be ma gine manade. Yala we mano idhi duoge. Wacha utarudia. Gajore mana weche thoth to kar chiwo kae migurorie koda. Mwendo ni nyingi na hapa ndio umejifungania. Elna Luka. Fungua Luka. Mondo wakadh kar chiwo 8. Tupite kwa matoleo 8. Luka 8. Father bless you. Amiyi duong' Ruoth. Ka ok obiro to wakadhe. Isipokuja tutapita. Kamano. Verse 18, 8:18. God, Eight, thank you. 18. Kamano. Ting'e lweti kama. Mkono Joma hivi. gwedho. Kamano. Wabiro. Tunakuja. Koro ka jatich Nyasaye pok osomo, koro kadonjo ka, Nilipoingia hapa tayudo wuone na ka osewalo ema gi. nikapata baba zangu kama wameteua ema. Tawinjo ka gimoro wuoyo koda ni ket gimoro e lwet ng'ato ka ng'ato. Nasikia kama neno aniongelesha weka kitu kwa mkono wa kila mtu. Kamano mina dhong', mina dhong' kama. Kamano. Funga mkono hivi. Kamano. Hivi. Ket gimoro e iye kanyo maduong' kabisa. Weka kitu kuu kwa hiyo mkono sana. Kamano. Hivyo. Koro renje e lwet wadu. Iweke kwa Ichake mkono ya itabu, mwenzako. kamano. Iweke kwa mkono wa mwenzako. Keti rieko keti. Weka, weka, weka. Kamano. Hivyo. Hivyo. Iwe gimoro kaka awe gimoro e lwet John. Vile mimi nimeweka kitu kwa mkono wa John. John imor. Una furaha. Gima we lweti nong'ongo marach. Nimeiacha kuu kubwa ya ajabu. Yesu opak. Sifa kwa Yesu. Joruoth Yesu opak. Wafalme Ka wasifiwe. watieko gi part mokwongo naket chiwo mondo orure kod ang'owa? Kod Napomaliza remba. sehemu ya Ket kwanza, chiwo orure kod rembi. matoleo yangu yaunganike na damu. Koro chieng' mogik, Siku ya mwisho jatich Nyasaye ma wuon Awino ne chiko chokruok ne wuon Othim. mtumishi wa Mungu alikuwa anaweka mkutano kwa mkono wa Othimu. To dhi mochopo ni ere ji mochopo e rang'iny mawinjo ka dwaro milion 5. Akasema ni nani amefika kwa kiwango anataka milioni 5? Joma ne nitie oting' badgi malo. Waliokuwepo wapebe mkono. Nochike no, nogare. Walielekeza kwa So, Kagalo. nyakora burini mane chikonigo. Wewe ndio ulikuwa Koro unaelekeza. dhi nawinjo Ikaenda. ka gino lima Nikahisi kikinitembelea. tawuodho kabeti. Nikatoa kibeti. Koro atemo mondo agol Natamani matin nitoe kidogo. to gino tama awinjo ka lweta pek apeka. Nikahisi mkono umekuwa mzito. Tachodhe. Nami nikaichukua. Nareto kode kabiro nasoye e, koti jatich Nyasaye. Nikakimbia naye nikaiweka katika mfuko wa mtumishi wa Mungu Joruoth wa ufalme. chiwo tiyo Toleo la tenda kendo gima afwenyo lile limetambua ni ka ng'ato wacho ni nigi warruok kata oware to ok ochiw ng'ana kia kuma dwa kete gi dholuo ok oware. Anaposema mtu ameokoka na matoleo atowi, huyo mtu hajaokoka Yes. kweli. Amen. Kanyo tek matin mano chogo muode. Hiyo ni mfupa itafune. Kanisa Yesu pa. Sifa kwa Yesu. Ojiju un musomo dho Kongo idhi rekebisha. Makabeti na odong' bolingo. Nami kibeti yangu ikabaki bure. Bolingo na ngai na motema na manyosho. Makabeti owuoyo koda kabeti be makodong' lilo kane nigi pesa to owuoyo nga. Ikabaki bure bolingo ikaendelesha. Ukweli Wuoyo. inaongea. Ka koro adok ot kucho tawinjo ka kabeti wuoyo koda ni weya lilo. Nikirudi kule kwa nyumba kibeti sema umeniacha bure. To ndiko Na agano ok bodhi kata ok wasome ni chiwo aiendi kando inayosema utoleo kelo gweth moloyo kawo. inaleta baraka kuliko kuchukua. Kendo gima ng'ato chiwo Chenye mtu ametoa yawne yo. inafungua njia. Ruth namba 5 nokori gi godo koda. Hilo namba 5, mfalme fika nami. Some ine yala. Soma pale usikie yala. Emomiyo ritreuru kuom gima uwinjo, nikech ng'at ma nigi gimoro ema nomedne, to ng'at ma ongego kata mano mogalo ni en go nomaye. Ogalo ni en go, tiende ni oonge go. Ogalo ni en go. Nyaka matin mogalo ni en go no itime nade? Hata kidogo nadhani ninayo atanyang'anywa. Ruoth gore gi chuny momako luo malo mar owalo mar kochia mar abu koserwak piende gi Mfalme anapigana na ufalme wa Kijaluo. An aonge go Mimi ayudo sina, kure nitoa wapi? gigola gola Wacha watoe gin tu. go Hawa gigola nao gola watoe tu. dong'nwa kumi dwaro ni idong'e no. Baki huko penye unataka ubaki. Hey. Agoni erokamano. Ni asante kwa Mungu. Kuonde modong' Jerry kaw gi kanyo kuom ng'wono ma Chenye Nyasaye. imebaki chukua Jerry. Gimomiyo ka koro wagigi kanyo aelo tich jote 235 wagigi mondo wadonje namba 4 Luka 2:35. Modong' wabiro ruko piyo piyo. Mwalimu aneno ka Nyingine puonjna gi donjo. nitapitia pitia tu. E kanisa muleme no ema dwa ni kel kaka ranyisi ng'i jo chiwo gi joma ok jochiwo. Kanisani mwenu mwenye unaomba angalia wenye wanatoa na wasiotoa. Just the same church muleme no kaka mara ng'i jochiwo gi joma ok jochiwo. Vile kanisa unapoomba tazama watoao na wasiotoa. Chunya kaka japuonj. Moyo wangu kama mwalimu. Kanisa te. Kanisa zote. Chiwo onego rure gi remb joma lemo e iye. Toleo ingeunganika na wale wanaomba ndani mwake. Kendo sama itimo ma taluo luo sama itimo. Unapotenda hili tim gima kama oa iwinjo kodong' bugo. penye umetoa unahisi kumebaki pengo. Sama ne wawuok e dala Calvins ka en story to ashotene. Tulipotoka boma wa Calvins hapa, naiweka fupi. En Sunday. Ilikuwa Jumapili. To Monday. Jumatatu. E seche moko kanyo maber. Wakati mwingine hapo mzuri. Alufu hamsini nie sime gi 50,500. 50,500 kwa simu. To en kodonje sime ok ang'e donja donja ni tip molwar tiwinjo ka simu pek. Ikiingia kwa simu ikaanguka Winjo na ka simu hisi nigi ratip simu iko na to uzito. kiele tineno kochako ni confirm. Ukiingia unakuona inakwambia angalia. WJ2Y WJ2Y received from imepatwa kutoka from Oliver Manyomolo. Oliver mwana Omolo. Please call me kodonjo to simo rep rep ma be ele ela to neno ni please call me simo sejogi mi iseloro. Please call me ikiingia unasikia simu. Jomo seromo inakuchosha. gi please call me oting'o Nani amekutana na please call me? Hey. Confirm. Imeingia. Duong' gi pako dogni. Utukufu na Nyaka chieng'. ikurudie hata milele. Warruok. Wokovu. Roho Maler korina. Warruok wuon wuon mineno wawachoni. Wokovu yenyewe yenye tunaiongelea. Warruok. Wokovu. Warruok wuon wuon en chiwo. Wokovu kamilifu ni toleo. Yes. Warruok en chiwo. Wokovu ni toleo. Ng'ama okwongo timo namba 5 en Nyasaye mwaywak e nyime e yor wuondruokni. Aliyetenda ya kwanza ya tano ambayo tunalia kujidanganyisha hii. Ng'ama owar Mwenye ameokoka to ok chiw. na hatoi. Gadier ok awuondu ok oware. Kweli sikudanganye, huyu hajaokoka. Okia warruok pok oneno. Hajui wokovu, hajauona. Owacho gi dhoge. Anaisema kwa kinywa. Warruok wuon wuon joruoth. Wokovu kamilifu wa ufalme. Adwa ni warwak wach matek ni opak ruoth. Sifa kwa ufalme. Dak ugona amin matek. Sema amina kwa nguvu. Warruok wuon wuon en Yesu. Wokovu kamilifu ni Yesu. E chuny ng'ama owar. Kwa moyo mwokole. Mama e kaka warruok chalo ng'ama owar Yesu ni e chunye. Aliyeokoka Yesu yu moyoni mwake. Ng'ama ni e chunyi no chiwo. Aliye ndani yako ni toleo. Manyiso ni ka Yesu ni e chuny ng'ama owar to en chiwo. Ng'ano biro chiwo kata jochiende madalagi odagi. Inamaanisha akiwa na mtu toleo moyoni mwake atatoa hata mapepo akatae. Ke chiwo ni e iye. Maana toleo li ndani yake. Opak Ruoth. Na msifu mfalme. Ne wan gi jatich Nyasaye Omolo Komolo. Koro mama moro lamo e bathe. Koni Nyasaye. Kulikuwa na mtumishi alikuwa anaomba kando yake mke akiomba. Ka ok itimona. Usiponitendea Aweyi. nitakuacha. An aweyi. Mimi Ok abi lami. sitakuomba. Oh. To Roho Maler wuoyo gomolo ni mama madhaw gi Nyasaye makoni dwa we Nyasaye ni jalama lama mar ambora ywak mar bor. Roho ikanena kwa mtumishi Amolo ikisema wewe naomba tu kulia bila kitu huyu. To Nyasaye moywakne no onge gima yudo koa e lwete. Mungu ambaye anamlilia hana kitu anapata kutoka kwake. Nitie weche moko Kunayo maneno mengine ma ywak ok gol. ambapo kilio hakitoi. Iseywak ndalogo wil namba. Ushalia siku hizo, badili nambari. Duogi namba 5. Rudi kwa nambari ya 5. Kwany key. Wewe okota funguo. Namba 5. Ya 5. Miyepogo minyagori yawe go nok yawe. Unapolia unataka kufungua hiyo haifungui. Amen. Menye ikigo kwany namba 5. Tafuta vifunguo na utafute nambari ya 5. Odhi yawre automatically. Itafunguka kikamilifu. Maybe kodi ya madu kuma sechano ne ndalo mang'eny kabisa gi gikuto kare ma yawe. Vile nimejaribu kufungua muda mwingi, kumbe hii yafungua. Gi Nyasaye ok en dhano mar. Our God is not a man that he can lie. Maana Mungu wetu si Mungu anaweza kudanganya. Kowacho ni gima ng'ato chiwo yawne yo. Anaposema kile mtu ametoa yafungua, En kamano. ni hivyo. Chiw Toa mondo yo yawre. ili njia ifunguke, Kik iywagi mondo usilie yo yawre. ili njia ifunguke. Chiw Toa mondo yo yawre. ili njia ifunguke. Oh, Yesu pake. Sifa kwa Yesu. Duong' gi pak odokne. Utukufu na ikamrudie. Yala som mondo wadhi e namba 2. Soma tukaingia pili. Yesu ni nochiw ka Nyasaye oyie chuth kendo kong'eyo chon ni nochiwe. Kamano. Yesu ni Huyu Yesu kamano. Sieme nikech an anene jaber budho. mwonyeshe, maana ninamwona Yesu ni Yesu huyu, Yesu nani? Yesu wangu huyu, Kamano jivunia kode. jivunie naye. Yesu nani? Yesu wangu huyu. Nyasaye nochiwe koyie chuth. Mungu alimtoa akikubali ya mwisho Kendo nochano chon na akayapanga mapema ni nochiwe. kwamba atamtoa. Manyiso ni Yesu en chiwo manoik ang'owa tiyari. Maana Yesu ni toleo ambalo lilipangishwa mapema, Nyasaye nochano chon ni time nade? Ichiwe. alipanga mapema atamtoa. Koro gimomiyo asomo ndiko ni agi kode warruok en chiwo. Nimesoma maana toleo, wokovu ni toleo. Opak Ruoth. Na msifu mfalme. Ndalo moro adwa kawo ragwar dhiro go wi, wi, wi jayalo moro. Koni abiro wuoyo kuom Yesu achiel mar apar. Kodhi Nikasema kucho. nitanena kwa Yesu fungu la kwanza. Wadwa yuma. Huyo ni mchezo. Yesu ok achiel mar apar. Yesu si fungu la 10, En chiwo. yeye ni toleo. Kamano. Ochiwe Ametolewa ma polo ywak. na mbingu ikalia. En misango mochuno manade. Ni dhabihu ambayo limelazimika, Eh? En misango mochuno manade. ni dhabihu limelazimika. Ochiwe ma Ametolewa polo odong' nono. na mbingu ibaki bure. Yesu pak. Utukufu kwa Ka Yesu. Nyasaye nyiso herane. Kama Mungu akaonyesha upendo wake, Ni. angalia, Nyasaye nohero piny ahinya kama Mungu akaupenda ulimwengu wake hivi, nyaka nochiwo na ndipo akamtoa wuode mwanawe ma miderma. wa kipekee. An asetimo marach ewi miderma Mimi nimefanya vibaya kwa kipekee achiel mmoja tu maonge moro. ambaye hayupo mwingine. Dine onge chiwo. Asingelikuwepo na ili toleo. Wa conclude ka ji dine onge chiwo. Tumalizie hapo kwamba kama siyo De toleo ok wabedo ji. hatungelikuwa watu. Onge pako. Utukufu na ikamrudie. Emomiyo ket chiwo rure gi remo. Ndipo weka toleo lako liunganike na damu. Joma wach nodonjo negi oting'e badgi malo. Walioelewa ili neno wakabebe mkono. Ket chiwo rure gi remo. Weka toleo liunganike na damu. Emomiyo tok wachara higni go joruoth Baada ya wajara hii en miaka higni yote mang'eny ni miaka mingi, nawilo namba nilibadili nambari, taseneno nyak mar chiwo nimeona toleo la matoleo gadier kweli. kata pod an ku Hata kama niko huku, to an gadiera ni ok nadong' kum nachop kucho nina kweli kwamba sitabaki, nitafika kule. jachiwo ok kwang' Watolewa hakwami. kawo dakika mang'eny Umechukua dakika nyingi tang'e ni yudo gimoro na najua umepata kitu. gol chuny cha Toa moyo huo ma jakikuyu cha ne wacho na kuomi yenye Mkikuyu alinena nayo kwako. ket chiwo rure gi rembi Weka toleo likaunganike na damu, ket chiwo orure gi rembi weka toleo lako liunganike na damu yako, kendo mabup tena iwe kwa wingi. chiw Toa oh duong' gi pak odogni utukufu na ikamrudie, duong' gi pak odogni utukufu na ikamrudie. chieng'o nokal Wales Siku hiyo Calvin, gimomiyo ineno kalamo ne rangani sababu ya kuombea hili lango, tok kowa ma koro waidho apiko osiepna cha manoting'o baada ya kutoa ndiye nikaelekezwa na pikipiki na rafiki yule akanibeba gi bishop mane waago ka na askofu ambaye tulitoka naye kwa hii boma. Calvins mano siri Calvin, hiyo ni siri. koro kosekowa kaka kiny nokowa Akisha tusindikisha kama jana tungesindikizwa, ikowa ga mabup chieng' chok be emomiyo wadwaro ni kawuono godhiambo wang' uchiw mamalo kiny wadwaro ni uchiw mamalo tunataka uweke nyingi tena kesho uweke nyingi. Ni nisetieko chokruok wik achiel mzima Kwamba umemaliza koro mkutano kachopo wiki thuolo moja, mogik koro kidok gi 500 e mifuku Ukirudi unarudi na 500 Ni, mfukoni, ni joyalo ni jotich Nyasaye go nowuok e dier joma owar. Kwamba hawa.